korona mane omuoche pachoka higa mar 2020. George Juma, Ramogi TV, Migori. Riwruok mar ohala e kaonti ma Nairobi, Nairobi Market Traders Association, oseyo okang' ma piny owacho ma kaonti ma Nairobi okawo mar medo osuru ma ohala chulo e kaonti no endo. Ma kaluwore gi paro mar chik mar omenda ma higa 2023 nyaka 2024. Ohala go wacho ni paro mar medo osuru no biro hinyogi e kinde ma yuto gi be koro medo dok piny, ka gimedo ni onge kony moro amora kata chenro ma tend kaonti chiwo negi manyalo miyo koro gida medo osuru. Lidio Keyo miwa ler mar wachno. Bang' tend kaunti ma Nairobi go chapa paro mar chik mar omenda makoro geto medo osuru ma ohala chulo e kaunti no, riwruok mar ohala mong'ere kaka Nairobi Market Traders Association okwedo okang' makamano, ka giwacho ni ma biro mana medo gi osigo e kinde ma ochui ma pacho ka bende koro yulo. We find that particular finance bill extremely oppressive to the traders in Nairobi markets. When you want to increase, rents and the other revenues for us to pay, you must be able to create an enabling environment for traders to raise revenue to pay you. Juma mokalo, od bura ma kaunti ma Nairobi no ng'ado mondo mi chiw ne jopiny ndalo 30 mar somo pachgi e wi paro no. Johalago koro siemo MCAs ma kaunti ma Nairobi mondo kik kadh paro mar chikno. Public participation onego beni dheti wuoyo kaka wuoyo ni. You see, after that, kiwacho gima omulo ng'ama duong' tibedo threaten. Ioro ni message ni, why did you talk about these containers or what? Which is very wrong. Okonego beni ka kwelo problem mara to ibedo threaten ni ang'o momiyo iwacho mano. Koro wabiro kae kwayo ni MCS mago mano ayiero mondo ging'iya ne bill ni, gichiwo duration maber mar mondo wang'i bill ni, ging'iya ne bill ni maber nikech ohinyowa. Nyocha kaya kowuok e corona joinyere saidi, koro jibe onge pesa. Hatujaona wakitusaidia, maanake tuliwatuma pale watusaidie, watutetee. Sasa saa hii wao ndio wanachadiri tuende kunyanyasa. Kwa nini wanatuita hasara na sisi ndio wanatunyanyasa? Walituambia uongozi itakuja chini, na sasa ukumbe imekuja chini kutunyanyasa. Giwacho ni onge chenro mora mora matend kaunti no setimo mar bero chirni mani e kaunti no, ka giwacho ni ok nyal medo osuru ka gima tend kaunti no konyo gigo to onge. This particular city market that you see around town here was built during the colonial days. There is no single revenue when they are reading a budget that is allocated to maintain the facilities within those markets. Sisi ndio tunaachiri askari, sisi ndio tunalipa watu wa kufagia, sisi ndio tuna maintain choo. Unapata tena saa hii wanakuja wanakuambia choo tutakuwa tukilipia 20,000 kwa mwezi. Giyuak ni tend kaunti no osejwang'ogi ka yiene nyaka joma hono mwandu donje chirni go kendo rocho chenro maguso. Gimedo pesa to onge gimwa yudo, king'iso gi ni uwe hokas okawo tije wa maiye ema gidhi giketo oko mar chiro, golnwagi. They don't do that. Korido kawa hinyore, masama gibiro ni gimedo pesa, onego beni gi reduce. Instead, onego beni gi reduce no nikech giyiene jogo bogine oketo containers ama business oko mar chiro gi eiye. Jo ohala gose opinyo wacho mamalo kuom rem chopo singo mane gimiyo ganda jo Kenya. To kar mano, ngima ema koro medore na ganda jo Kenya. Serikali ni nubiro irwa maber kabisa, mulombo wa kabisa kaka udwa miwa ne bottom up. Koro kunwang'eyo maybe bottom up neni gik moko apiny to dhi malo. Okunwang'eyo maber. Ponono ni tend kaunti ma Nairobi odhi mbele gi keto e chik paro mar chik mar omenda mar higa mar 2022-2023. Riwruok mar johelni koro buogo bago ng'anyo maratipo ka giwacho ni nyalo bedo ni mano e dhok ma tend kaunti ma Nairobi